gima. Kato gimoro mabende adwa chako nyisi. Katiba ma wan godo sani ni, en katiba mi kichako some gi the preamble, nyaka the transitional clauses, transition gi consequential provisions, the last chapter, pani chapter 18. Ibro yudo niya, gimi mulo e preamble cha, otudore gi ma toke kucho. Koro ng'ama dwa biro koni ni ma wanyalo dhi na mule bunge. Onengo beni sani emomiyo kata Kenya Law Reform Commission onengo beni konyowa temo nikech gin ok e siasa, gin ok gin e siasa. Onengo beni gibedo mondo mi gitim nyanonro gikone gin kidwa mulo ma consequential parts kata kuonde ma gino dhi mulo. Nitiere moko miluongo ni live wire 255 ukoni mano kidwaro mulo kuongi dhi penja. Onengo beni kure mwachake bende burane. That analysis emomiyo watero ji school mondo mwabed gi departments ma kuponi dwaro mondo mi los weche mag chik tigi our institutions gikonywa mondo mi gitim analysis no kel kama. Kao kamano to ni wadwaro solve a political problem through a constitutional amendment ok binyalore nikech biro miyo wasiko mana ka wachikore